kod giegwe. Omien kwayo mara mano mondo gitim nadi gitim. Tondo bende nitiere wach manyocha wawacho kaka jo Azimio. Yiena kawatieko. Ni mondo wanene ni each and every county, the 47 counties, nigi one product. Magi wacho ni mae marwa mwatimo nadi. Mae wuok e county makama, wanyalo kata export, kata wanong'ewa e kimo makamae. Ta kwayo ni kaka Siaya. Onego waneni gikonyo jowa ma fishermen nango. Nikech that is one of the main economic activities ma Siaya. Jo Kisumu, and I want to commend them. Ni teach magitimo in regard to tourism. Omiya kwayo ni focus margi. Sani Kenya wito mais tourism to Kigali. To Kisumu is coming up as an alternative destination. Omiyo ka ginyalo keto focus margi. Mondo wabe wange Kenya kae. Kwa duaro kume wanyalo dhie for meetings. Madongo dongo. To wanyalo dhi Kisumu. Wanyalo chope. Omiyo ka governor nyalo ng'iyo ni airport ni wa utilize nango maber. Otende masani biro madongo dongo gi. Ere kaka wa market gi. Mateni security ma Kisumu bende nyaka timango. Nyaka bed mana maber ahinya. Mondo wa compete gi Kigali kaka nyocha wa compete. Nekech sani tadira makende. Mais tourism te meetings